Nafas mokwongo an be ariwora gi jowetewa kuom oro otena mag kuyo ne Jo-Kenya duto, ne joluowa, ne jogem, to sana sana familia mar George Omore Magoha kuom lal mar profesa. Kendo wang'eyo ni seche manye profesa tho, bende ne nitie owadgi mane onego ik ngeso iluongo ni Nyabera, ma benche ne onindo. Koro otena mag kuyo ne familia ma joka Magoha, wageno ni Nyasaye biro miyogi teko mondo gikale tembe makoro riwore negi ariyogi. Achaka aor oteno mag kuyo ne dakteche duto, ne jogo mantiere sekta mar somo, nikech wang'eyo ni kanye kama nitie ne profesa ngirore kabisa. To bende ne mbalariany mar Maseno, nikech Cleophas iparo ni apani en tarik 17 kata chak mar dwe ni nitie ne profesa okawo tich mar puonjo e School of Medicine Maseno. Tiende ni ne pod en gi paro mar konyo jodalawa kendo konyo skundewa kendo sekta mar thieth. Koro gin bende watimo negi mos, wageno ni puonj mwaseyudo kowuok kuom Magoha gi kite, gi timbe, gi kaka nojiwore weche mag somo gi weche mag rito tije. Wa bende wanyalo bedo jomatindo madongo